live chenro mari mar Kuku Mar Wach ochapo dogwa time kendo wendo en macha kata kamano gik modelo osio pogore tulo manche no bedo chiema itimo launch mar governor ma Kisumu County Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Ang'o mano otimore? Jomoko wacho ni gin jogi kuma ok jo party mar ODM to ne gidhi e nyasi ma ok margi. Jomoko bende wacho no donjruok kodgi na ratiro margi ok omilor kachiel to kod tem mar mondo mi wadok chien weche mag tulo kata mana chochni manyalo bedo seche gi kima campaign medo tuire e Siaya Kisumu County malochutho Ngire Peter Anyang' Nyong'o no launch ni en bende ne ng'wech kendo mar manyo tamtu mare owacho ni abich moro kendo jo Kisumu ka wiye to mondo mi omiwa Jack Nyanungo Ranguma His Excellency chako duoge pap kendo in fact Jack Nyanungo Ranguma ne wache nyaka lendo moro kawuono gokinyi ni en emano tiyo Kisumu ka gik motim gin gik ma en owuon emano chako mane waloso kod migosi Bungu Owich en independent candidate mano manyiso ni ok ochung kod party mar ODM bende ok ochung kod party mar MDG mar migosi Ranguma en diere ter onyalo ng'ionwa godo maonge ni no nyakonchiel koso machiegni chenro mari nyinga en Haron Otieno in fact ne wacho kapok ochako chenro neri kamigosi Bungu Owich hospital nyisa ni Haron ing'eni nyocha norodha awinjo ka denda pod ojonya ka sani onego rwakna gir ng'ut chande dinade wan antie bato kange mainya yes nikech ni asedhi e check up and onego bene report mar x-ray ne wuok but nyisa ni na inyora internally ne oken gima gondi ni pinje no oken gima yota mara nyisa ni ne oken gima yota ahinya kaluwore gi gik manotimore that very day in fact agone Nyasacha erokamano manomiyo wuok kuma ne antiere nikech ne ok ji mang'eny paro na nyalo wuok kangima mokwongo jena moda wachi ni chieng' mane governor timo launch mare ne awuon personally kako Bungu Owich na bedo invited and barua mana yudo ne nyiso ni na nyalo dhi e pap mondo ambe adhi ayudie thuolo mar bedo janeno kata barua ne nyiso ni nyalo dhi koso barua ne nyiso ni oluongi bi e pap mane barua nyiso ni oluonga mondo adhi e pap mondo abed thuolo adhi abed jawinjo kod janeno mar launch mar governor nikech en governor mar Kisumu County to kata bedo ni en ODM to an ja independent to onge gimotama mar dhi function machielo mar ja ODM nikech seche ma waluwo chike mag yiero to wapenjo kaka jogo mochung' kendgi tiwacho no ni thuolo un godo mar wuotho kuonde ma jomoko register political parties mopogore so long as nigi luongou to uparo ni gin bende gin kod lek machalo gi lek ma umbe ungo so un gi ratiro mar chopo kuonde Bungu Owich kapok ang'eyo gima notimore iyudo barua mane luongi nyasi mar governor ng'ama nondiko barua ni barua nondiki gi governor to ondike through Neria Chara okay koro ng'ama no sign barua nobedo signed gi Neria Chara ema noluongi wache barua ni ondiki ni migosi Sospito Bungu Owich waluongi koso ondiki ni migosi Sospito Bungu Owich waluongi e nyasi mar launching mar governor and copy mare and gi copy mare do kabiro gi sani ng'ato nyalo penjo ni barua no chopo iri nadi ere kaka no chopo iri mondo binwa confirm ni en barua nero ma dier kada genuine gi dombogo gi sama an godo kanindi antiere gi officer mar campaign center mano no kelna barua kanyo gachiel kuom officials mag wuok e county ma government ma sama no sekele negi confirm ni en figi mar wuok office mar governor kendo giluongi mondo mi launch margi en gima nobedo confirmed kendo campaign chairman amochung ne secretariat mar governor Nyong'o ilongo ni Neria Chara barua ene mano sign page no kwa we wach mar signing barua to nikech number 1 inyalo orni barua ng'ato nyalo kawo signature mara nyalo thedho signature mara to wacho ni aorni barua ma ira arone mondo ko barua ni iri bende ni dhi mbele mar ng'iyo ni barua ni iri en barua mowuok office mar governor adieri kendo en wuon emoluongi to ka osekelna barua to nogo na simu Bob Madanje nogo na simu kunyisa ni waluongi officially e romo mar governor ma launch mare ma dhitimore Kerembe to Bob en director ma protocol e county government ma Kisumu koro ne koksego na simu to awinjo to wacho ni gino en adier ni governor oluongo wa ayanga seche mani pok oluongi gini eri ni pango mar brodhi yoro nyasi ni koseno kipango
Kane pok oluonga ne antiere gi programs tamana keto mokwongo chieng' no na nikech neno na Saturday chieng' no nan gi plan mar dhi leme SDA church antiere Manyata but Manyata primary na plan mondo adhi alem kanyo kaselemo to nadhi bedo gi gima kizungu luongo ni consultative meeting na pango romo adundo gi joga mamatin mondo wawach godo wechewa kaka gik moko dhi mbele nikech kane chopo Jumapil kane chopo Jumapil to en mano nego bendi adhi kawe tese maga ka jo IBC natero tese maga mondo abed clear koro ne an gi bura madundo gi committee mara e loso kaka wadhi tero papers wa gi kaka waduogo timo nyasi mara koro ne waonge gi mpango but ka barua nodonjo na to koro program mara mar dhi lemo chande ne kora cancel. Okay, ma in wuoni bende ni pango ni samoro nyalo dhi samoro be ok nyal dhi lakini barua ni makoro trigger mar mondo medhiyo na wacho ni ana wuon ne aonge gi lweny moro amora omiyo ka ne abedo recognized mondo mi adhi such a function tan kaka Obungo Wich mabende in an opinion leader within Kisumu County ka weyo chung mara mar Kondele an an opinion leader tanyalo gombo mondo mi ang'e ni to sirikal mar Kisumu County gin gi ang'o gini ma gisetimo ma nyocha ne nitiere thing 10 mar nyong'o ang'o gini ma osetimo to ang'o ma pod ogombo mondo mi odhi go mbele kapo ni jopiny ogone ombulu nikech ng'at ma nene gi wang' mopogore neno ka gima ne idhi e nyasi ma ok oluongie idhi e nyasi ma ok mari idhi e nyasi miyogodo gi tudruok moro amora ka nikech pok oyieri kod jopiny yonge kom moro amora politically moyieri ne nyocha ne in jatelo e ODM lakini iseweyo ODM masani iri ng'at mochung' kar kende ng'at neno ni ichalo ng'at modhi kwinyo kamoro dho ok asir maundu kapok wadhi gima notimore. What John, yena mondo awachi ni katiba marwa is very clear. Yes, please. Katiba marwa wuoye right. And ratiro nitie. Ratiro mar expression. Inyalo wacho gima ber so long as ni oko infringe on the right mar ng'ama chielo. Mar ariyo katiba wuoye freedom of movement. Inyalo dhi kama chielo ma ji nitie to ibedo kodgi so long as ni ok itim gima rach ma gin be gineno ni en gima rach. Katiba wuoye kendo freedom mar riwruok kod oganda inyalo riwori kod oganda join the gathering and the same constitution mawuoyo owacho ni the sovereignty belongs to the people to katiba chielo wacho ni kapo nono ni gi right mari dhi ketho right mar ng'at moro machielo to kik mondo mi right mari thuolo mano manyiso ni kadhi kacha ne right mari ndio lakini kadhi kacha ne dhi miyo tulo wuogi ma ng'at moro atero mare ma nokono bende dhiyo emomiyo wacho ni awuon personally kane osendik na barua joma nondiko barua ne gin guarantee security adwa nyisi ni en ratiro mari kaka wuod John sama bedo kodi kadwa na mi jopiny example madonjo donge ine mane luonga studio sama bire studio kane donga security mara I guarantee nikech ing'eyo ni environment mar studio kae en conducive mano mokwongo ing'eyo ni ka ng'awuok e studio kaka dok to an gi kaka adhi dok kuonde ma adhiye maka koro ng'ato timo na gimoro e kor ndara to koro you are not held responsible but in the event ni luonga e function ni ma in iwuon emi miya barua kaka ni luonga mondo abi kae mondo ago mbaka gi jopiny kae to kadonjo kata yudo kipango na joma richo donge in emi bedo held responsible sama wacho ni gidonjo to yudo kupangi ni jok maricho otera penja ni to gini notimore nadi ichopo miwa picha gima kana donjo abiro mokwongo to abiro gi joga mane abiro go korwaka kabisa ka gigola ka wa kodgi Manyata ofisa kwa biro kodgi ni wuotho gi jogi ndara wan gi piki gi geche waringo kodgi ndara maduong' nyaka nikech ne ok adhi gi umati mar joma ne dhi anadhi kenda ma en ok rally mari dedo mano ken nyasini ang'o mane wuotho gi ji mang'eny je kite jok mosiri rally gi ang'o mane tikelo ma dedo atemo wacho ni ayudo jopiny madhi ne gintiere ma joma wacho ni wuok kod gi Manyata e dho ofisi kuwuok gi piki kod gik moko udhi kabisa jogi mane riti mondo mi udhiyo ng'ato kelo penjo ni ang'o mane meeting crowd maduong' ni to ma ok nyasini ma en nyasi mar governor onego dhi mana kini yako Obungo Wich dhi bedo pinya ng'at moluong sama ndek na barua to nyisa ni inyalo biro kod oganda ni and sama no wacho ni samo ndek na barua nyisa warwaki e nyasi iwinja to kosendek na barua warwaki e nyasi to ka director ma protocol gochon adwa nyisi kaka siasa en opogore gi weche adwa winjo mano very fair chikiti winji adwa nyisi kaka siasa en siasa en niya sama iluonge nyasi to ng'ama luonge nyasi no ng'eyo ni in iwuon in gi jok ma bende ni e toki ma supporti e yo makare
ka ondik na barua onge ng'ama expect na nyalo dhi e nyasi kenda wuon nikech an ng'ama nigi wafuasi mage nyaka dhi gi joga mano nyaka dhi go ma supporta mano mokwongo to joma supporta go gin bende seche moko yudo ka gi support ng'at madhire kuma dhiye ok anyal tamo gi dhi kuma dhiye mano mokwongo mar ariyo sama Bob madanjane gona simu to gona simu konyisa no bungo warwaki e nyasi in gi ratiro mar biro gi supporters mamagi kendo rwaki gore nyasi because bungo wich simo ok en ranyisi ahinya mbele doho but kama chanda ahinya bungo wich oluonga mondo mi adhi e nyasi mare ang'o maketa e wuotho kod youth group mar youth mang'eny gi boda boda gi tuk tuk maka poni ng'ato neno to nyalo kono oyo ng'ane obiro gi jogi kaeri mar kelo koko inyalo tem mondo mi geng' ng'ano mondo kik koko bedie ok asir gik mano timore ni but bineno ka nigi makare madhi kod group niri all the same adwan mowinjore yeno mondo mi awache ni ma ok function mokwongo kata Raila jakom kabiro Kisumu ka to wadhiga e nyasi to pok wabedo restricted kaka wadhi e function nikech ok expect na wuotho kenda kata sani abire studio ka ok abiro kenda an gi ji ok kanyo mbiro e studio wan jo siasa ok wuoth kendwa nikech ok wanyis ji mondo wawuoth kodgi but jo piny fail ni mondo nyaka gibed kodwa machiegni omiyo mano ok mokwongo functions ma jakom dhiega Kisumu kate wadhiga gi oganda ma supportwa kendo wachopoga go machiegni kendo nyasi rumo maber maonge gima timo Kizungu wacho ni bit as it may kwawe kaka enero kichopo ang'o manotimore kachopo e pap Kirembe to mondo adonji e pap to ne ayudo rwak mathoth ahinya gi oganda mane bende nie pap kane ginena kadonjo to kasedonjo to bang'e kijande moko kadwa ni mondo adonji mondo adhi adonji adwar kom manyalo betie kaka ng'atno manogwel mana gi muolo to supporters maga mananga kono ni beduru gi chien nikech ogun gi thuolo gi joma bende wayudo morwa ma usedonje pap mar Kirembe usedonjo e dayas adonjo Kirembe dayas okachope koro mondo adonji to nobedo matek nikech kijande mane ochul pesa ne obiro madhi ang'eyo gi nyingegi ne obiro mogeng'a koro sama penjo gi ni ugeng'a nang'o to joma ne supporta ka nosedok nyaka chien gi joma ne chul gi pesa marita en gin investigations mwasetimo koro samoro kanyalo wacho gi kai but until level manyalo wacho gi nikech gin gik mang'eny nyisi ni kiyie na nyalo luongo nyaka nying jok mane otimo na maricho nikech an kod gi record kendo ng'en gin joma ng'eyo gimbe gidogi gocho na moko osekwanya nyaka msama munyisa gima notimore koro mondo adonji to kijana moro iluongo ni Soli obiro to nyisa ni ka ok idonje to piny no kadonje nang'o to nyise ni adonjo nikech noluonga mondo adonji to nyisa ni wasebedo ka wadwari mang'eny ahinya to apenje ni lweny en marang'o koro harakati cha to vijande osebiro ma obiro nyisi ka en kende en gi vijande mang'eny en gi vijande mang'eny gintiere go mane gitiyo go tich mano entrance mar dayas koro aneno ka ok gima dhi mbele kacha en gima nyalo miya ranyisi mar nyiso no nega donje to koro achako dok chien step by step ka dok chien kamae koro harakati ma dok chien cha to joka biro taneno ka vijande osegolo pala koro adok chien tambe vijande na kaka neno gima dhi mbele gi supporters mamaga momoko ma bende ok abiro go be oduogo koro biro butan ka gineno gima timore koro harakati chande joka bende koro chalo ka gima gi retreat gi dok chien matin koro wadoka chien kamano ma dhi ma awuok oko mar pap koro joko chako bawa gi kite manitiere joga ma bende ohinyore ma moro wiye obarore apana setang'oni moro wiye obarore modhi motwang' wiye to kijana moro bende ogore piny then awuok to gavana ne timo yawo chiro mar Otonglo koro aringa dhi e nyasi mar Otonglo to kadhi e nyasi mar Otonglo to koro ji wuok maise ni sama ni donjo kani gavana ne onge sama ni goyi ni gavana ne onge nadwa nadonjo mokwongo mondo gavana obi naneno ni mane ranyisi maber ki nyasi mar gavana koro adonjo bedi mondo kobiro to koro yud kama wabedo piny to koro odonjo nikech mano nyasi mare ni ok adwa ni mondo wadonji ka en bentie koro bang'e wadhi Otonglo kadhi Otonglo to nyasi orumo from Otonglo koro korumo Otonglo koro wabiro gi geche ma wabiro mos koro harakati ma wadwa ni mondo wadonji e pap
makirembe koro gi convoy ma Sabina Chege, Aduma Wuorge ni, Rosa Buyu, Governor, Deputy Governor, Speaker, gi MCS mabenda onyogwel gi party mar ODM. Koro ka Governor telo mbele to wan chien. To mondo mi Governor sedonjo to vijande ka oketo chumbe mogeng'o nwago mondo koro kik access the dias. An Mheshimiwa Uda to gi joma mamoko bende mane bende nitie chien. Koro wadhi ma walore geche. Kwani ne onge jomoko e tok msafara maru mondo yienegi mondo midonji. Aneno ka tok chien non nikech ji nitie thothgi notelo mbele. Yes. Ma kata ODM nominees mang'enygi notelo mbele kabisa. Koro thoth ne wan chien gi joma moko bende mabeyo naneno but ji to nang'eny. Koro mondo mi wadhi mondo access the dias ka governor gi noset cross ma koro gichung' ewi main dias. Koro gintie gi lemo. To sama gilemo kacha manyasi koro chako ka wadonjo to wadonjo kodgi together to gidonjo piyo to kijande koketo chumbe. Koro bedo matek kaka wanyalo kalo chumbe gi. Koro en lweny. Koro vijande ka duogo. Koro ka giduogo soli oduogo kendo gitimne kendo gitimbe mawuok kendo kuom mheshimiwa moro ma be dwaro MP Kisumu ka. Bende gichak biro gi security moko mag bende MCA ma bende chungo. Bendo biro koro en lweny dhano dhirore ka. Ma dhano dhirore ka to ma poka piyo no to soli no se ywayo lawa ni mai lawa mana rwako chieng'no. Koro soli omako law ni ndi ng'ute to ywaya magora piny ko nano kako yiech. Oywaya magora piny kase gora piny to en ngum mogoya kabisa nyaka gwergi ni gwara kabisa magigoya koro anindo piny kanindo piny to vijande manantiere go kabine maka kamae koro ji nyonaga e piny e loka manantiere to chaka doga chung koro ingena pondo alal negi to soli ogolo pala maduong' kabisa to soli ogolo pala to kijana moro akiani abi bende otimara kijana moro oywaye gi chien kamae to chalo kaka molwar ni to pala cholwar e kaka pala nokoso kuma beno lwaso to kijana moro bende wuok ofunyu bende chako golo pala koro mane kaka gino notimore then bang'e no commotion obiro bedo mang'eny kabisa Uda bende iyuaro koda gi Daudi yware kode kocha ji yware kode kama kocha then bang'e no to polisi obiro koro ka polisi obiro to rescue wa an kod Uda benu loso kod mheshimiwa Fred Uda kane wuok mondo dhi kwer benu winjoru kama udhi rome tang'o miyo ne ubet chien uyudoru mana chien e msafara kano setami donjo mokwongo mi sense danger ang'o miyo ni chak giduogo kendo kineno kaka moro rach ang'o miyo ne chuno nyaka mondo mi dhiyo ipani in iwuon ok ne miyo gigi kimoko bende dogo timore kendo mano kanyero live e chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Sospita Obungu Owich kolero ginero manotimore Kirembe waketo ler gi gimoro amora mowach kar kairi waonge koda ka giteko e dolo moro amora mogolo kairi mago gin weche gi kumwach kod migosi Sospita Obungu Owich bende onge nonro moro amora mwasetimo mayango ne gige ko migosi Obungu Owich wacho kata seyo moketo geko gin mulo nyang jogo. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Sospita Obungu Owich wendo na e Kuku Mar Wach ang'o mano timore Kirembe ang'o miyo gin mane gibedo chien tang'o mwach samoro ng'at moro nyalo neno e weche mano timore gi eki ere kaka nyalo geng'o tulo machalo kod maeri penjo moro migosi Obungu Owich ni ang'o miyo un mondo yudoru chien to bende ne ulose kod mheshimiwa Fred Uda City MP sama ne pok wuok ka udhi kuno mheshimiwa Uda ne ok agweyo godo seche manodhi e pap nikech anyisi ni harakati no ne atimo final touches maga mondo atiek registration and yes. it was on a Saturday. Yes. Mana plan mondo mi adhi e church to before kapok adhi e church to adhi ringo piyo Huduma Center. Yes. Mondo mi adhi atiek gi the returning officer Mr. Yegon Kibos Kipruto. Mondo adhi atiek kode mondo aket giga te duto ni kare mondo nikech odiochieng' ma Jumapil ne en sama thin ahinya mane ok anyal timo registration. Yes. Koro atieko maga by Saturday then kasetieko by Saturday koro ne adhi collect
collection mar the collection mar certificate makora tinya lweta kan. So ne ok ayudo thuolo mang'eny ahinya mana nyalo wuoyo gi mheshimiwa kata simu koro yo machiek no goro simu no kuwinjo Ruben samo do mi odonjo ne ok winjore samo no donjo nikech ne ok wapango no dhi donjo kode an ne kaka nondik na barupa to na plan na dhi e pap kian kaka bungo wich. Yes, seche mano se tamu donjo ni eri in kod mheshimiwa Fred Ouda be ntiere ng'at moro mano biro toke quote and quote ng'ama samoro ne jatim kata japati mano yine modonjo jito no donjo mang'eny bang'e no ji mang'eny. Okay. Okelo penjo moro machielo jaduong' ka niseneno ka iri ne rach jok miluongo nyingigo nosetami donjo gokinyi sama ni chopo chande ang'o mane michaki dogi chuno ke chaki dogi duo kendo iwacho nitiere instinct kata mana wisdom ni oyo kama dadhi eniri wach teke wawera godo ing'eni naduga kao ni John. Yes. Kilunga idalani. Yes. To jogo manitiere idalani otama skeche ni otama ni okadonjo dalani to ka iduogo. Yes. To gima mona duogo kodi dalani onge nikech macha dalani ok dala magas kache magi marito gi. But inyalo goche na tipenja ni jaduong' antiere kar ka eri to kaka donj ka otama atim na in that scenario nyalo gocho ni. Yes. But in kamane wantie nikech kane wadhi Otonglo to ne wabedo received maber. In fact wan kaka jo independent an kod mheshimiwa Ouda kane ana wuon mokongo kana chopo Otonglo kama governor ne time launching nabedo recognized officially kendo nabedo recognized kaka bungo wich mochungi independent manyaka ji no pamo na e pap kama ne wantie ranyisi mar ni norwaka nyasi mar governor. Bende mheshimiwa Fred Ouda be no chopo pap kucho Ouda be no biro Otonglo embe no bedo recognized ma embe ji no opamo ne manyiso ni norwaka nyasi mane manomeda chuny mar ng'eyo ni nyasi mar governor manitie Kirembe joma tin mane temo gola ka interest mar governor manoluonga kacha chande is bigger than them gima nyalo mona dok kacha onge. Bang' mairi be useloso gi governor be usepenje to jaduong' ang'o manotimore be usemanyo kode audience edu kapok aduoko mano awinjo kipenjo na ang'o momiyo nikech japiny nyaka winj maber. Awinjo kipenjo ni ang'o momiyo ne wabedo chien. Gimomiyo ne wabedo chien en ni protocol mar governor gi deputy governor gi speaker gi kaka ipango geche seche ma geche wuok e nyasi ema nokelo mano nikech governor nigi welo mang'eny then ne nigi governor Sabina Chege nitie deputy governor nitie speaker nitie then Adoma Kowuor nitie gi wabunge mang'eny moko bende nitie so harakati no ne nikech ne wabiro ka nyasi rumo. An sama wabiro ka nyasi motonglo rumo odoka already geche no sepangi kaka giwuok ma koro ne nyiso ni marwa nyaka ne bed chien koro miyo kata ma gacha manandu chieng' nyaka ne bed chien noko nya bedo mbele mar governor kaluwore gi the protocol kata Raila kanitie e nyasi kata Uhuru kanitie nyasi tido ka geche Uhuru bedo mbele tipango geche kamano kopangi kokiyudo ka kiwuok koro mane manomiyo ne wabira chien ne ok wanyal hijack mondo wabed gi mbele mana pano waseduoko. Mar ariyo ok adwa bedo jamiriambo pok ayudo thuolo mondo awuok kod governor ok aneno thuolo moro machiegni mar mondo mi agone simu. Iwacho nitiere jok mosegone simu ka kwa ing'uono gin ng'agi ne mosegone simu ka kwa ing'uono akos be ginyisi gima notimore vijande mane ataka ging'eny gisegona simu ka ginyisa ni obungu wano obungu ing'eni ma is on record kendo tipo ni rineno gi Kenya mangima jok mane iwacho ni nogoyi mi allege osegocho ni mokwa ing'uono anyalo tajo nyinge gi okay led by the kingpin. So ali osegona simu mokwa ing'uono monyisa ni en noti kode mondo mi otim na gima notimo mano wachona awache mbele TV gona simu monyisa ni en noti ogocho ni tichedi immediately mawuok e pap ogocho na bang'e to odwara simu ne ok anyal mako simu nikech ne pod ani harakati na ringo nyaka madhi nyaka hospital koro ne ok amako simu that Saturday koro nyo wuoyo koda nyoro in the morning ogocho ng'ake ne mosegocho nitie kijande moko nogocho na dhoni moko noko wacho na nyingegi ng'eni gigocha to kata ng'at ma samoro iki ahinya you cannot bother binti ng'ama osese kata ng'at michichigo ne pani nopango gini en gima wuok e lwet jo siasa Okay. Nyako wuok mane lwet opponent na nikech ne ok onyal tiyo ne ng'ama chielo mopogore gi opponent na nikech mondo mi na bed atat nyako bed ni opponent na manyo. In kaka ja siasa bende regret ni nokonego dhi kacha nikech picha makoro wuok ma dhi oko mar piny Kenya ma piny luo koro igolo ka jok ma joma jokoko nikech gimoro achiel motimore inyalo tigo de chido nying piny luo mangima.
Do you regret Mheshimiwa Bungo? An kaka jasiasa, first I don't regret. Gimomiyo ka regret nikech ne ok atimo marach. Madini kanyo gi koko no te kata sense yes. Kaka jasiasa anyalo regret kane atimo gimarach. Yes. Mokwongo en ni ane mogoya gi joga. Yes. Koro ka regret. Okay. Dine bed niya ambe nating'o joga ma wagore ma ji otho. Niting'o jo mantiere ne ringo gi ji masne jogi giwe dedhi giwe dhi ka shande samoro koko kwede no beti yana mona wachi ni wuod jo. Yes. Dine bed ni nating'o joma ne gin jolweny to dikoro wawacho weche mopogore. Kapo na wuotho kodi ano kigoyo bungo wich dong'an bende anyalo bedo provoke mondo achak lweny. Nikech siasa en hero onge lweny. Yes. Onge lweny. Yes. An joma no ataka emane no succeed. Okay. An ne ok jok mano ataka mano succeed onge lweny mora kendo jok mana dhi godo ne onge koda ka giparo mora ba lweny mano pacha mano paro mar migosi Obungu Owich dakika deke ne modong zeru maber nyisa ni nyaka watiek chenro nieri okonya tieko kwa gomba ke launches ariyo madongo mano bedo ineno launch mar migosi Governor Peter Nyang'nyong'o ineno bende wach matero papers bende mar migosi Jackson Nyanungorango motimo kawuono gokinyi. Bottom line jaduong, Kisumu siasa chalo nade? Ng'ama ni kothuolo mar tayo Kisumu kadhi mbele moving forward? Yedo na wachi ni demokrasia oyiene ji mag mondo mi gichung. Yes. Kendo Jack Nyanungorango manigi ratiro mare mar mondo bi oduogo kwajo piny ombulu. To nyalo kuduogo mondo kwajo piny ombulu kaluwore gi gigo mane oparo ni osetimo. Yes. Manyalo dogo mondo oduoke kom. Kendo en gi thuolo mare mar mondo wach ne ji. Nyong'o be en gi thuolo mare mar mondo mi onyis ji ni kuom achiel nyaka par mane ni asingonu asetimo abich, asetimo abiriyo. Akwayo ni uduoka mondo atiek adek. Fak no kono timo gite. Governor wacho ni kong'iyo performance ko kad mare en 90 of 100. Mano ratiro mare mar wacho mano. An be kaka jagombulu an baneno mara. Aneno ni nitie ma ok otim. Kendo aneno ni nitie mathoth gi kabisa ma ok otim. Makane wakwano gi achiel kachiel sai mathin to wanyalo wacho ni nitiere kuonde ma ok beyo ma gik moko otimore. Omiyo en be en gi ratiche mar wacho mare nikech en be odwano kwa ombulu dogi. An be adwano kwa jo Kisumu County. Yiuru ti gi ratiro ma katibu miyou mar mondo mi ugol ng'ama ok udwar to yier ng'ama udwar. Nikech katiba momiyo uthuolo. An yiero ma udhiye obed yiero ma ni kare ma ok ochun godo ng'ato nikech igoyo kura kineno ni nitiere gik ma otimni mosingni gi gik ma ok otimni mane osingni. Koro nyalo mi thuolo mar yiero ng'atno midwaro mar golo ng'atno ma ok. Ara ni comment migosi Jackson Nyanungorango makantie ready moro kawuono gokinyi nowacho ni gik motime Kisumu County te gin projects ma ene mano chako pesa mar World Bank ni en pesa ma en owuon mano dhi mosero mobiro Kisumu kaeri. Nyaka wayiere ka waketo siasa koni koda kocha. Ni nitie gimiluongo ni foundation kata structures ng'ama no set in place and Jack Nyanungorango nikech en mane ni pioneer governor. Sama nodonjo ne pod wantiere gi defunct local authority. Seche mane timo transition kani keto mipangilio duto mag timo development not him by the time mane Ranguma was the governor. Mar ariyo nyaka wayiere ni Kisumu Urban projects mitime town kagite mag maendeleo mag loso barabara mag keto street lights mag keto flood lights kata gero skunde mogero schools of excellence mago duto te notimore first term mar office mane governor Ranguma ne nitie nikech ne gin pesa mane jakom emano sign pesa gi duto Raila emano keto e andika kaachiel gi World Bank kano sero gi mondo gibi launch mar pesa go notim gi ilongo ni sports ground masani nomini mopogore ni Jomo Kenyatta mane wabiro kanyo ka jakom no biro gi wazunge ma joket mwandu mane owacho kaka itimo projects kama nogero Magadi secondary mogero Kasagam to moro chako dhi ogero migosi mago schools of excellence mantiere kae and pesa go gin part of pesa go and negi target on slums. Project mokwongo mane gidwane gitim ne loso nderni kata paya duto mondo ket street lights then oket sewer line gi drainages Nyalenda momiyo neno ka nderni ma Nyalenda ogolam. Projects mag ariyo ne en Kaloleni kae through Kisip mago duto noseketi. Mar adek ne otim moko tim Mwalo railways. Koro projects mathoth mitimo e town ka city beautification gin part of pesa mane oseketi e plan gi jowabiro nieri. Omiyo awacho ni
Yes. Adwa na keti kao kawach na chung kocha kata chung koni tadwa na keti na dier mantie ene kata kawuono kadhi bedo MCA kaka Nyasaye dhi miya tarik 9 dwe mar 8 kabede kom nitiere gik ma already nitiere akwadha mar Joakim Okech nikech en MCA masani. Yes. To kaka okom to gika nyaka tiekgi ok onyiso ni nyaka nyis jopiny bende ni maeri to Mheshimiwa Swaga emano chako mok mara mondo ikaw credit kumionge credit. Mano nyaka bedie ndi, Okay. but ng'eni gige serikal gin gi continuation. Asante Seche magintiere titimogi kata intie kata ionge, so long as ni oseketgi budget, mano gima nyaka wayiere. Omiyo gik mano kete budget in 2013 up to 2017, kanyo ng'one donje serikal 2017 nyaka 2022, nyaka no implement gi nikech noseketgi policy paper ma serikal. Then tie mabe professor bende oad kaka koro en bodonje kom. Erokamano obrogo mbaka wach mar Kondele kachiel kod gima chano wacho ni launch mar making sure ni kura tamalo 100 mar joma tindo ogod motedute ni migosi Raila Amolo Odinga. Wachopo giko mar cheno mari mar Kuku Mar Wach chako dogo time kendo chieng' machielo oriti an Haron Otieno. Erokamano. Sana ndugu.